Manen gavana ma Migori Okoth Obado ogolo ler ni ne ok onego Sharon Otieno kendo doho nyaka gol nyinge e burano. Machiegni kendo nyakwara Mugia Jwang' e tielo mogik e twak maro e chieno mar mbako romo odiochieng' ma kawuono. Wadong' mana gi dakika matin kende to watieko twak maro. Kata kamano adwa ni wadhi ane mondi achiel kachiel e kaunti ma Kisumu watudore kod jafwambo marwa makono mar mondo mi wawinj ane pach jo Kisumu kotudore kod kedo kod yedhe mamero ji. Wawinj ane mondi. Erokamano ahinya e boma ma Kisumo kawuono watwa gi rowere wakawo pachgi mopogore opogore kotenore gi tiyo gi yedhe mamero ji. Achiel kachiel wadhi nyaka irgi. Gima miyo ojende tiyo gi yedhe mamero ji gigo ng'eny. Mokwongo en ni kijende onge gima tim. Kijende dhi skul to koro gina giranda mana kor gweng' gi chuny bombe. Koro youth koso tich manyalo timo. Momiyo koro gidonje mer kech on gi time mang'eny ma free. Most of the youths use drugs because of peer pressure, mostly because you actually find people posting themselves, pushing each other, you know, ikitu ni poa, kujutumie. So some of them just use because of peer pressure. I think just self-control to me, as for example me, I just don't use because I feel like it can harm your liver and stuff, yeah. So just self-control and maybe monitoring by the parents. You know, some people use drugs because their parents aren't like monitoring them and seeing their every move. Rowere again, gere ure kaka giwuotho kanyakla. Koro omiyo gijiwre like any pressure ma gibedogo. Koro kodo ne nyawadgi timo kamae te boda no tim kama. Ka nyawadgi madho ma boda no tema, ka nyawadgi dhi e klepe e boda no dhi e klepe. Koro pressure ni be emomiyo gitimre kamae. Social media miyo gi interest mar tiyo gi yedhe mag mamero ji nikech e kuno e social media kuno nitiere peer pressure. Awachi ni for example aneno ng'ato ka nigi pesa amba dhi dwaro ta onge gi tich to gima nyalo miyo mondo apunguza stress no mar koso bedo gi tich no nyaka ng'ati atiya gi yedhe mamero ji. Ka isandori ineno ka advertise yedhe go to jomoko bing'e ni advertise gi marach e mbui kae. Ng'ato nyisi ni nyasore nyalo miyo inyalo chwadi sabu 100% to iyudo ni ng'ato donjo mochak madho nyasore kacho bang'e no iyudo ni karobido man addicted koro gino interrupt mind ne. When you have that constant exposure and mostly when you see somebody having a good lifestyle and those people one or two times they're using those drugs or substances, most people will try and emulate how they're seeing other youth who are currently doing the drug and substance abuse. So number one key factor that we have to do will if we reduce the exposure for the youth who have more than enough time and they're not engaged in any activity, and you find them that they are constantly exposed to this social media, they will constantly try to emulate the things that are seeing their peers do or even other older people that they are seeing, so it acts as a contributor. Tiyo gi mbui osemedo mago nikech ka gipimore gi pinje molony to gineno ni celebrities maoko ng'eny gi chopo kuno nikech tiyo gi yedhe. Kaeto kendo nyithindo mawuok oko, college students, ng'eny gi biro ka oting'o yedhe, sana nyithi jorochere. Ng'eny gi wacho ni nyaka giti gi njaga, nyaka gitire gi cocaine. Koro nyithindwa gi, ng'eny gi gitemo copy nyithindo mawuok oko. Koro yudo ni joka maybe teko mar yedhe makocha opogore gi ma. Koro mekwa gi kotiyogo, so giyudo kethruok. Many youths have stress. Maybe they are unemployed. Maybe they have family problems. Majorly the relationships. When they have been broken up, the breakup, they feel that they are lonely and thus they indulge in drug intake. An kaka ja Kisumo ada gombni adiero ni gobeni sirikal mar county kata national government biro gi mkakati minyalo keti manyalo empower these youths. Yudo ka ng'enyne
youths bedo imiyo pesa to kata kimiyo ng'ato pesa mokipuonjo ng'ani onego bed gino ok nyal konyo ng'ato. Koro wakwayo ni county government kata national government onego konye yende gi mikakati minyalo losi moro nyalo konyogi mondo giwuogie unemployment machando wani mai dagon machando mai gima inyowa makwanyalo yudo kwanyalo wuokie to mer gi nyalo bedo maongie ne ojende. Mana kamano e kaka moko kuom rowere e boma ma Kisumo golo pachgi kotenore gi twak ma kawuono. Koa e boma ma Kisumo, an Caroline Atieno. Kamano ahinya, gi nyinga iluonga ni Tony Oyaya kendo an achiel kuom jotelo mochung' ne jopuonjre ma Technical University of Mombasa. Anyalo wacho ni ahinya tiyo gi yedhe mamero ji kaka heroin kod bangi mosebedo mathoth ahinya nyuolore kaluwore gi koso tich ma wan kaka vijende. Iyudo ka ng'ato osewuok e klas to onge gino monyalo timo to obro biro kendo chune ni mondo ti gi yedhe mamero ji gi. Achiel kendo kanyalo wacho kanyalo mede mano to en peer influence, aola mag vijende. Iyudo ka ng'ato oyudo wadgi katiyo kod yath mamero ji kendo o meditate to bro chune